wach ni giriwore gi Ruto gitiyo kanyakla. Bende Sifuna osechung' chieng' moro mowacho ni riwruokno oriwo lwedo. Bende nitie gima ber mosewacho. Nitie gik mosewacho ewi riwruok mar ODM gi UDA. Sifuna to pok noloso kata mana chieng' mane iketo kogno cha mare noneno ng'ama nochiwo mane nindo. Jomong'e somo dend dhano bende loso. Ne wacho ni bende ne yigini koso gini otimo no chune go achuna. Koro ang'o miwa penjo ka ODM bagni ka koro nyodhi oloso kendo TV ma Citizen. Ongiso kite. Oko wacho gik mowacho ga pile. En ng'ani koro oko wacho gi liel, oko wacho gi flow ma Senate, oko wacho gi Twitter kumolose, koro biro wacho gi ang'owa. E ka ji mang'eny winjo. Ano kapar ni ODM bagni. Sifuna ema bagni. To Sifuna bagni nikech weche adek. Mokwongo, Sifuna pok nohero twech achiel mar UDA gi ODM. To ene jagoro mar ODM. Koro gini pod thago chunye. Pod thago chunye. Karibu dweche auchiel nyaka ne jogi ndikre ang'owa e gini. Kech gini donge gindikore dwe mar adek. Sani wane dwe mar abiriyo wadhi e mar aboro. En karibu dweche 5. So gini pok odonje chunye ni gini nitie. So ene mobagni nikech ong'iyo ni to gini mana somoni to gi chunya ukayiego. So mano mokwongo ene mobagni. Mar ariyo, Edwin Sifuna ng'iyo ni to future mare e siasa kani kanya. Nikech en achiel kuom josiasa ma e pachoka ma hinya to rowere mag Gen Z gi gitemo riwre godo. Ong'iyo mbele. Ong'iyo mbele. To kidwa bedo jasiasa e higni mabiro, tineno ka Gen Z wacho ni gir Ruto ni rach, tibendi timang'owa. Nyakikwed no rach. Nyakikwed no rach. Monde ka gipenji higni 10 ni to ndalo mane wakwedo marach in ne in kanye. Ne in kodwa koso ne in kodegi. He must stand to be counted. Or protect future mare siasa ka. Maradek, Sifuna ong'e maber ni siasa ma Nairobi ka itemo ng'e ni to ka ji odhi e kura 2027 jomage mabrogo kura mang'eny ei Nairobi ka. Gin jok miluongo ni middle class. Middle class emodeta e kagi. To gin ema giwacho ni serikand Ruto ni okosebedo kodgi maber kaluwore gi lwete mokawo nyume pay slip gi, mogole affordable housing, mogole SHA, ma koro nitie kaka pay slip no timang'owa ong'wony. Koro ng'ata ma support Ruto sani, Ruto ma kawo affordable housing e msach gi, to kawo SHA 2.7 e msach gi ni, ok gibidwaro. Unless giyogol. Magi jok mang'eny mago kura Nairobi ka. En senator Nairobi ka. Okapari eni Sifuna bro wuok Nairobi ka ni dwa dok Kandui dhi manyo MP. Kata Bungoma dhi manyo Senate. Kandui kono nosetemoga happen ndalo moko. Gi ODM ne. Mogore piny noyombe nomination mag party. Emomiyo no kele Nairobi ka. Kigo mbaka gi josiasa ma Nairobi ka to nitiere tam ma gitiyo gago. Giwacho ni no kele mondo wakonye kaka jagoro mar party wamiye lemo. Mane kaka giwacho. Nikech en no Kandui. Otema pani 2022, 2017, yombe nominations. Chako temo 2022, to yombe ekokele Nairobi ko chung'ang'oa Senate ka Jubilee osewacho ni gikawo gavana. Koro Senate owene ODM. Nokony kore
gi kisungu maler. Okay. Koro magi emong'eyo. To ken kata Sifuna kende. Mano bende gima thago Babu Owino. Tema thago ji kaka Caleb Amisi. Tema ji kaka Anthony Kibagendi. Magin jo siasa ma hikegi gin 35 nyaka 45. Ginyo ni pod gin gi higni mathoth. 20 kadhi mbele siasa ka. To king'iyo trend mar jo mago kura midhi ndik mang'eny kapono ndik ji kura to gin roweregi. Koro roweregi ting'eni mlaga kanyicha wacho ni Ken Mugagirigi dwaro instant coffee. Gino gidwa chai mochwak mochwiny mokete chak to kete majan to chungi to kete birika. Gin gidwaro mikete birika masitimane. Tiolo kombe, tiecho sachet, tiketo, timede sukachi, timadhe sano. Kwara ne wacho ni chai migo ni tigo. Bas. Mane maber. Mane kama Sifuna giring'yo ni to Gen Z gi jo matindo gi to gi jo middle class gi. Ere kaka wabedo option margi ka ji odhi yiero. Emomiyo wacho gik mowache ODM gi nikech ong'e maber ni chuny ODM to nie broad base. Chuny ODM to tiyo gi sirikand Ruto. Kata giwach mna ni en nyaka 2027, kata giwach mna ni en nyaka 2032, to gin kode. To ento formation nok tim ang'owa ok berne. Nikech ogo kwande mambele. Emomiyo ayie gi Raila Odinga kanyo wacho kagin kaka Mega ni Sifuna nigi ratiro mare mar wacho pache. To kendo nyo wacho maber ni Sifuna spokesperson en duond ODM. Yes. Kata kamano. Ewi riwruok wa gi UDA kata gi Kenya Kwanza. Party poko bet piny molose. Ngejocho wacho ni CMC onego bed romo jumane. Kata juma mokalo no ne giromo. Magi golo statement. Yes. To gimomiyo akoni Sifuna bagni en ni par ni Raila Odinga notimo interview gi jo NTV. Mana Jumapil. To tich ariyo to biro loso. Kabed ni nitie gimiluongo ni party structures. To ka party leaders loso. Kato bed mnano loso gi ono fwamba chielo. Okapari ni nitie ng'ato kendo monego bi mawacho gik mopogore gi gima ne party leader timang'owa owacho. Unless nitie gimidwa timo to chunyi okoni ni adwa time to kidwa none ni time idwa ni wache mondo joko timang'owa emotim ni gimidwa no tim ni no. Ichalo ng'ama chiega ng'owa adhola. Mondo koro rami. To kose rami tikode adhola ni to koro kumo chope ne watimang'owa tienda ni kata koro mondo chodi. So mage gik ma an kaka nene temo timore. Nikech adira makende. Ata wuonyako ganyo wacho. Ni gin ang'owa. Broad base. Onge kuma gidhiye. Ang'o miyo ne oparo ne Sifuna